Not a wife, not someone's daughter. Koro tek ni en ena she's someone nikech en pod en dhano, en ng'ato. Aparo ni Winnie kiwinja kintiere Transmara kanyo. Walos ane kod placards ma bende jopiny noting'o nikech placards ma kamano bende ma ji somo bende. Iwacho ni message is home. Walos ane kotenre kod placards ma kamano. Placards go gin gi message. Ing'e ni femicide ni nigi otimore e yore mopogore opogore. To gima kelo weche mag femicide mokwongo, weche mag nego mon, gin weche mang'eny. Iyudo ka king'iyo femicide gima maanisha, en nego ng'ato, specifically ng'at ma dhako, nikech en dhako kata nikech en nyako. Koro sama giting'o placards gi, being ni nitiere nyako ni nyalo bedo nyaminu, onyalo bedo mamau, onyalo bedo bosni, to pod en dhano. Pod en dhano, en mana ni koro wa focus on women. Women, ang'o momiyo ng'ato nyalo nego ng'ato nikech en dhako? Mano emomiyo placards go gin gi message ma gi pass across, they are focusing on women. To iyudo ka nitiere nyaka kiwacho ni kata joma owuok ka aneno ka moro ndiko ni she was someone, mano kaka asewacho, onyalo bedo mama, onyalo bedo nyaminu, onyalo bedo ng'amoro amora. Protect our, I can't see the other one. We must protect women. Being a woman should not be a death sentence. It is very true. Femicide, it focuses on women. Koro placards go, they pass a message, especially ne jo Kenya kata piny mangima, mondo ging'i ni sama girucho ratiro mar dhako, gi affect ji mang'eny. Ok gi affect mana mon go kende. Jomoting'o placards go iyudo ka gin chuo, iyudo ka nitie nyithindo. Femicide be nitie nyaka, nyaka mar nyithindo. Iluongo ni infant femicide mar nyithindo matindo. Iyudo ka ng'ato nego nyathi ma nyako nikech samoro ok odwa nyathi ma nyakono. Koro femicide nitie kata nyaka e nyithindo. Emomiyo ineno ka nyithindo be nitie moandamana nikech gin be ratirogi oruchore. Erokamano ahinya nyakorom Gajwang', par ni inyalo oronwa ote kokalo e line magwa mago mag ote machuok 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Inyalo keto oteni mar mano kanyo to wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime gi chenro makama. Okinyi ma kawuono anyisi ni wadhi bedo